ngima oganda. Migago mar thieth e kaunti ma Migori kaotenore kod riwruok mar Red Cross ochako chenro mar puonjo oganda e yo ma ginyalo geng'o godo tuo mar Ebola. Ma kaluwore kod kwan mathoth mag jogo ma oringo pinjegi kaka Burundi kod Congo ma biro e kaunti ma Migori kendo ma osebedo ka kwan gi medore. Jata weche thieth e kaunti ma Migori James Oguk owacho ni kaunti ma Migori nitiere kama rach e gamo tuo mar Ebola kaluwore kod kwan mathoth mag jogo ma oringo pinjegi ma osebedo kod Ebola e kinde mokalo. Watimo gima iluongo ni surveillance. Wadwano puonjo piny mondo jopiny giwegi ong'e kaka nyalo nono jogo moa Uganda, jogo moa Uganda to gi cases manyalo bet e community. Screening mar physical check, ing'iyo ng'ato, ipenjo to screening mani ikawo sample nitere lab cha to pok otim, mano watimo mana kapo ni nitiere ng'ama suspect. To screening mar surveillance to dhi nyime e border ma donjo Tanzania, e border ma borders machalo kaka islands machalo kaka Migago. Wan nitiere gi teams matimo screening. Ato ka ng'iyo taneno ka okenge maber mag kedo gi tuoni to pok oket malong'o. Nikech chotho kwa ng'iyo waneno ka jowa moko nitie madonjo Migago, to Migago kanyo giromo gi jowa moko ma Tanzania, ma Tanzania ma Uganda kama tuoni nitie. Ok ane ka nitiere okenge maber. Mar ariyo pok aneno puonjruok malong'o odonjo ne jopiny mondo gibed gi ng'eyo matut ni to tuoni donjo nade, ere kaka obiro, ere kaka wanyalo dak.